Ngima kod telo mar Pope Francis osebedo ranyisi makende ne oganda mathoth e piny mangima, kendo kit telo mare bende osekelo lokruoge e sectors mag alwora kendo ne ratiro mag oganda kaachiel kod kelo kwe e kinde mag lweny e kind lokruoge mamoko. E nyadhi makende mar ngima jatelo maduong'no mar din jokopere, Cynthia Onyango miyowa sigana mar ngima kod lokruoge ma Pope Francis ne okelo e kinde telo mare. Kochakore yiero mare kaka Pope mar 266 mar kanisa mar Roman Catholic higa mar 2013 dwe mar adek tarik 13, Pope Francis osebedo jatelo ma kit tende oyangi e kit yore ma opogore ma oting'o bedo kod bolruok kaachiel kod kedo ne ratiro mar oganda duto. Kit tende osejiwo dongruok e kanise, ka bende osenenore jatelo makwedo hera ma ok opuodhi e kind jotelo mag kanisa, kendo jiwo bishobe mag kanisa mondo obedie opara manyime jiwo telo makare kind oganda magitelone kinde duto magintiere tijgi mar tayo nyirombe. Pope Francis bende osebedo ka jiwo pok marom e pok mar mwandu, kedo kod mahati mar kembe mandiko oganda e tich kendo jiwo ratiro mag jogo ma ochando. E kinde limbe mare e piny Kenya e kar dak maongohore ma Kangemi higa mar 2015, ne onyiso kite mar kedo ne ratiro mar oganda ma yutogi ni piny. Kata obedo ni ne en jatelo ma kit tije ok ne en mar rito alwora, Pope Francis ne ojiwo pinje mondo oket twak ma owinjore e kedo kod lokruok mar kor lwasi, kendo ne ojiwo oganda mondo mi chwech mar Nyasaye luor ma oting'o rito alwora e yo makare to ok tiyo kod teko maketho nyadhi mar alwora. Kit twak mare ne onenore ma otayo twak mar pinje duto e weche rito alwora, kaka ne onenore e romo mar piny ngima mong'ere ni United Nations and Global Climate Summits. Kata obedo ni yie mar Pope Francis ne en mar Kikristo, ne onenore jatelo mane ojiwo twak kod winjruok kind dinde mamoko kaka yor kelo kwe kod achiel mar oganda. E higa mar 2019, Pope Francis ne ochuo koke obok mong'ere kaka Document on Human Rights Fraternity kod jatelo maduong' mar oganda Islam Ahmed Al-Taib mondo konye kelo kwe kind oganda mar Jokristo kod din Islam. Kido mane oneno nyaka kinde mane olimo piny Iraq e higa mar 2021 kaka okang' mar kelo kwe pinyno e kinde limbe mare mokwongo. E twak matweta mar hera ma itimo e kind chwech achiel mano nyako gi nyako kata wuoyi kod wuoyi ma bende ong'ere kaka LGBTQ, Papa Francis ne ojiwo puonj mar muma kama ne owacho ni onge tiende mondo ng'ad bura ne dhano. Penjo mare ne en ni, an ng'a mondo ang'ad bura? Una persona è gay. The Pope saying, quote, if someone is gay and he searches for the Lord and has good will, who am I to judge? E jiwo telo mar jomamine, Pope Francis ne ojiwo kendo keto e tim tend jomamine ma ohingo pop moro amora e log tich mar Vatican. Pope Francis bende ne ochung' kod jodin mar Catholic mane keny mag orumo yor chik, gino mane okelo paro ma opogore kind oganda. Kinde muoch mar midhusi mar korona, Pope Francis ne okwayo pinje mani kod nyalo mondo mak bad pinje ma yuto margi ni piny, mondo konygi kod chanjo mar midhusi no mane oweyo piny ngima kod lal, buok kaachiel kod kuyo. E kinde no, Pope Francis ne otimo lamo e kanisa mar St. Peter's Square maonge oganda kaka okang' mar lamo ne piny ngima e kinde mane oganda nitiere kod chandruok mar kedo kod midhusi no mar korona. Ne okwayo oganda duto e piny mangima mondo yang thieth kod ngima mar oganda to ok keto pachgi e nweng'o mag yude ohala mar uso yedhe. E kinde twak mare mar lamo, Pope Francis osebedo ka kwayo oganda mondo bed jogo ma obolore, rito ratiro mar oganda, chiwo arita ne alwora e yo makare kendo kinde duto bed ka jiwo riwruok mar oganda kaka yo mar kelo kwe kod hera e kind oganda. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Tho mar Papa Francis mar din jokopere onyuolo dwaro mar jopiny ng'eyo matut ewi kaka chenro mar Vatican timore kochakore gi lando tho mar jadolono nyaka